mondo rit chenro mag arita e nam Lolwe. Na wakati tumepata hiyo ripoti, tumekuja kuangalia hali ya mambo na tunataka kudhibitisha kwamba ni kweli tumempata alikuwa amekufa. Ringre jalup ruoth Marioma Ikisi Evans Obegi okwany mana machiegni kod apisi mare kobila osingo matimo nonro e wi thone. Machiegni janeno nyinga Milton Ochieng Awuor. Jolony mag thieth koni kwan nyithindo minyuolo ka kindegi pod ok ochopo mosebedo ka wito ngimagi kaluwore gi midhiero mag gamo yweyo koro kidok dek chien e pacho ka. Maeri en bang' jolony mag thieth chuogo masin manyasani ma ok ti gi stima kendo minyalo ti godo nyaka e ute thieth manie kor gwenge ka chiwo muya ne nyithindo ma kamago. Joja oko nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Jolony mag thieth ne jobagoromo Kilifi e nyasi mar sidho ayanga masin manyasani ma itiyo godo e chiwo muya ne nyithindo mayom monyuol ka kindegi pok ochopo ma bende ni kod midhieche mag gamo yweyo. Ma en bang' yangore ni kwan atamalo 60 mag nyithindo minyuolo kapok kindegi ochopo koro wito ngimagi kaluwore gi midhieche mag yweyo ka masinde mantiere sani to nok kaluwore gi nengo mani malo kendo gitiyo gi sitima. Jambetre mar weche mag thieth e pacho ka Mekai Dorothy Nyong'o ne en wendo mogwel e nyasi mar sidho masindego midendo ni Vayu CPAP. Mano gadget ma konyo nyithindo monyuol mayom kata ma premature sama gin gi problems mag breathing. To gima ber gi gadget ni iluongo ni Vayu CPAP. Gima ber kode en ni okoti gi electricity, okoti gi stima. Omiyo inyalo ti kode kamora mora. Onyalo ti kate matatu, kate tuk-tuk, kate ambulance mondo ores ngima mar nyithindo. This device was actually used to save a baby in a tuk-tuk. And the baby was transported from a level 1 clinic to a level 5 clinic over 200 kilometers away, but in a tuk-tuk. And this was possible because this device, you can move it around that way. It's portable and all that it requires is the oxygen source. Laktar mar nyithindo na Hirat Mohamed koni kwana tamalo maduong' mag nyithindo mathoni kech midhieche mag yweyo timore kindu odiechieng' mokwongo kod ndalo 28 midhiero mokoni okwako piny mangima to chutho e pinje ma korka dongo kod mago manie diere. Kata kamano, okoni kwan nyithindo matho sani kidek dok chien bang' jolony chuogo masin ma ok ti gi sitima kendo mano ma nengone ogonyore kipimo kod mano matiyo gi sitima ma bende nengone ong'awore. Neonatal mortality, which is defined as death of a baby in the first 28 days of life, remains a significant public health problem worldwide and accounts for approximately 60% of newborn deaths in low and middle income countries. The leading causes of mortality are complications of prematurity, infections and asphyxia, and difficulty in breathing in these neonates is a complication which is common to all of these three conditions. Vyumba vyetu vya watoto wale ambao wana changamoto kwa mwezi haipungui kama watoto 20, na unapata kati ya wale 20 nusu yao huwa na hizo changamoto za kupumua, na unapata labda wawili ama watatu wanaaga dunia. Mekai Dorothy Nyong'o ne bende otelone chenro mar chwalo masinde 120 kowuok e kambi maloso masindego mar Revital Healthcare man Kilifi kitere piny Ukraine konyo nyithindo e sechegi malweny pod okwakogi. Hawi maber. Revital omiyowa gadget ni achiel mondo wadhigo Kisumu. So wabro mede equipment mantie Ramogi Hospital mondo wane kaka inyalo ti kode mondo ores ngima nyithindo mayom. To wageno ni Kisumu County bro medo gadgets gi mondo donje sub counties te mondo kila sub county hospital obed kode. Diang konywa kabisa.
Ma timore sechege mariuruok mar piny ngima mochung'ne weche mag thieth World Health Organization yango ni chiegni nyithindo milion 1.1 minyuolo kapok kindegi ochopo tho kaluwore gi midhieche mag gamo yweyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok mar jokedo midendo ni Egypt 1992 Second Liberation koro wuok oko ka ji oganda jo Kenya mondo yie onya kwe makende e kinde mag yiero. Kane giloso e romo madundo Nairobi, ne gikwayo IEBC mondo bi ota yiero maduong' e yo makare mar geng'o moko kuom tulo ma jawuok e tok yiero. Bende gipuoyo gari ma Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kuom walo Martha Karua kaka jalupne. I'm a mother of this country. And I'm a fighter at the same time. You know, people think that mothers can't fight. We are fighters, and we have been there 30 years ago. We were young girls, and today we are grandmothers, me and others. To me, I just want to tell somebody, somewhere, at IBC, you are just like a pilot. We are the passengers. Kenyans are the passengers of IBC. Don't try to mess up with Kenyans. We want to have a country after 9th of August. We want to move to Northeastern. We want to move to Nyanza. We want to move to Central. We want to move to Mombasa. Jalup Ruoth Marioma Sub-Location Evans Obegi oyudi kotho mana mita matin kowuok e apisi mare. Ringre jatelono noyudi okinyi ma kawuono ka gima dine kel tho mare pod ok oyangi nyaka sani. Jalup County Commissioner Mamarani Chege Maina mano otelo ne kweth apisa mag arita noyango wach tho ruodhno kokwayo jopiny mondo johore kobila dhi nyime go kwach kich e timo nonro. Ringre oseter Kisii Teaching and Referral Hospital Mochari. Kwa nafasi hii tamkaribisha wana DCC. Tumeangalia mwili yake kwa sababu sisi wote tulikuwa hapa na hatujaona mahali ambao ako na injuries. Kwa hivyo tungeomba ukiona mwili haina injuries hawezi kusema umefanyika hivi ama hivi. Tunaachia investigators wafanye kazi yao ili tuweze kubaini ni nini ilikuwa ndani ya mwili inaweza kuwa imesababisha kifo cha marehemu. Na hiyo kesi ile iko chini ya DCI ambao mkubwa wake ako hapa sub county. Uchunguzi mwili imepelekwa iangaliwe ile inaitwa postmortem. Tusije tukasema tuanze kuekelea watu kwa sababu alikuwa na fulani, alionekana na fulani na chief jana. Huyo chief tulijua kitambo sana atakiwa mtoto wetu mema. Hapana. Huyo mtu ndio tuangojieni tupate ushahidi kutoka kwa postmortem. Na postmortem itatupatia ushahidi wa kutosha. Poleni sana. Na tuko pamoja. Sisi tunasikia tumepoteza. Ni kama tumepoteza zaidi ya nyinyi. Poleni sana. Jolupo matiedho wedhe kod chula e alwora manam Lolwe yago arita marach ka giwacho ni jomaundu pod monjogi kata bang' sirikal temo rido arita e gwengego e dho wedhe 6. Jolupo mawuok e alwora mambita koro kwayo sirikal mondo ketnegi arita makare mondo mi otiek weche mag monj ma kinde ka kinde. Oganda modak machiegni kod nam Lolwe kod chula beach mantiere namno ng'iyo mana lupo kaka yorno mar konyruok e ngimagi, kaka kamano njore koro dhi kata mana mono gi lupo kod kwe. Jolupo go kwayo sirikal mondo resgi e lwet jomaundu. Shida sisi tunaona mabwana zetu wanakamatwa na watu wa Uganda, wanapelekwa huko Uganda. Sasa sisi tunaona shida za zingine, bwana yako amekamatwa amepeleka huko, mtoto anataka kwenda shuleni. Sasa tunaona shida. Na wakikamatwa wanataka pesa mingi, saa zingine wanataka hata 30,000. Wakienda uvuvi wanashikwa na watu wa Coast Guard ama Waganda pia wanashika. Na wakishikwa wanalazimishwa wanakula samaki mbichi. Wengine wakishikwa wasijui wanalalamika juu ya life jacket ama hizi permits za uvuvi.
Wavuvi wengine wanakuwa hawana. Na vile wanakosa, wanashikwa. Wakishashikwa wanapigwa fine kubwa. Hapa karibuni walisika maboats kama 30 hivi. Hizo maboats zile vile walizisika, wale wenye maboat walifuatilia hizo maboat hadi mahali inaitwa Lolwe, lakini kila boat walikuwa wanachukua kitu kama 30,000 ili ndio waache hizo maboat. Kapod wan mane weche mag arita mag nam ni jolupo mawuok e kaunti ma Siaya koro dwaro ni piny owacho mamalo mondo oket jolweny pi momanore gi gige lweny ahinya to manyo onyisore e nyasi mag Madaraka e alap ma Uhuru Gardens. Kotelnegi kod jakom tend dho wath ma Uhanya Peter Ogutu gilero ni jolupo mag nam Lolwe osebed kimako gachudhe mag nam kod obila mag piny ma Libamba. Gilero ni aluora mar nam Lolwe ahinya te counties ma Migori, Homa Bay gi Kisumu kod Siaya onge kod apisa marito nam manyalo luorore kendo keto negi arita. Kata kamano gipoyo kwe ma jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta oseketo kaachiel kod loso apeini makoro tinde konyogi e tero rech e chirni. Uhuru Muigai Kenyatta, sisi tumefaidika sana kwa sababu tulikuwa na sida wakati tulikuwa na vua samaki pale pa kuuza nini, lakini saa hii wakati tulikuwa walifanya hii handshake ni kama watu wote sasa hivi wanafanya biashara. Hata ukiangalia mabarabara, wametengeneza mabarabara hii kutoka nini inaingia mpaka kwa ziwa Victoria. Watu wanafanya biashara vizuri, isipokuwa tumebaki na shida moja tu peke yake. Na hii shida tunaomba Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kabla hajamaliza hii muhula wake, tunamuomba hii shida tutue. Hii shida tulikuwa nayo ni insecurity. Hii insecurity iko nyingi sana kwa Lake Victoria mzima. Tunaomba the president, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta aangalie hapo pia. Sisi wavuvi pia tunatoa usuru and tunataka hizo usuru zetu watusaidie. Itatusaidia hii njia ya security because tuko na wezi, the pirates and so many things there in the lake. Mine mong'ol makwan gi dirom 300 modak Msambweni e kaunti ma Kwale oyudo sir mar gik mopogore opogore mag timo ohala. Gik mane giyudogo gin kaachiel kod sanduge manigi baraf makonyogi e ng'icho kendo rito mwandu machal kaka soda kod pi. Bende ne omigi mabul mageng'o chieng' e kinde ma gitimo ohala. Mich makamago geno jolo jok mong'ol ahinya to mine modong' mondo mi gichung' kar tiendgi ka gibedo yo makare mar bero ngimagi. Ile target group ambao tulikuwa tuko nayo ni wale wajane, the most vulnerable ikiwemo ni wajane ambao ni single mothers na wale ambao pia ni child headed households zenye unakuta hakuna wazazi, ni watoto pekee ambao wanajaribu kuangalia watoto wenzao. Tumepata corona, watu wakasimamishwa, hatufanyi biashara, lakini sasa nashukuru nimepata zawadi, tutafanya biashara yetu vizuri. Biashara yangu ilikuwa nafanya viazi, ndio biashara yangu kubwa alikuwa nikifanya hiyo, lakini baada ya corona kuingia nikawa nimerudi nyuma, sina biashara nzuri. Nitawekea maji baridi wateja wangu wakati wakinunua mahindi wakiweza kunywa maji baridi. Weche mamoko en jodak makuje alura ma Old Town Mombasa oyudo fungruok toka chenro mar pi maler ochaki alura no. Jodago osebedo ka thagre wach pi kuom higni buora kaluwore go dundu mane keyo negi pi manokethore. Koro girwako chenro mageno keyo pi maler kuom ndalo 4 e juma ka juma. Kara kamano kwan jodak makanyo ni malo kendo luoro nitie ni tesen pi achiel kende ok nyal tieko negi riyo duto. Mae momiyo gikwayo piny owacho kod jokanyo mamoko mondo yar chenro makamago mar neno ni jodak duto oyudo pi maler. Wallahi tumefurahi kwa sisi wa mama, hakuna kama maji. Leo hii binadamu asipopewa maji atakuwa hai kweli? Kulikuwa na mapipe yamepitishwa lakini ni ya maji mfereji, tuambiwa tumetiliwa maji ya mfereji hapa Old Town, lakini ilikuwa hayatoi maji ya mfereji. Maji ni ya kisima ndio yanayopita kwenye hizo pipe. Na nawasihi mamama ama wakazi ambao waishi Old Town, msiogope kwenda Mombasa Water kufanya application ya meters, kwa sababu mimi nawahakikishia kama mtoto wenu, nawahakikishia maji hamutokosa kamwe. Zile siku 4 za maji za kawaida ambayo tunajulikana ni Jumapili,
Jumatatu, Jumatano hizo na Alhamisi hizo zote mtahakikisha maji yamepatikana. Nyako Ramogi wakao yweyo mokwongo e chenro mar migago e thuolo ni to kapok wadhi e yweyo wasemane moko kuom ote muoro nwa e laini marwa mar ote machuok. Milton Ramogi TV medo miya kwe miwuoro. An Abubakar Kongo nyundo nyuogo mar Mapera Daraja Zone Migori County. Kaeto machielo wacho ni an Mozino Mondi kawuok Sidindi. Wacho ni jo Sidindi duto te kod Steve Nyakwarhagai penje ni olal kure. Machielo bende en Chief Abiola Janyango Makogelo wacho ni aneno Ramogi TV kaler mokalo musorure kani Nakuru. Steve Nyakwarhagai kani Mombasa wacho ni jo Sidindi mondo bed kod kwe e kinde mag siasa kik gidonjre e tulo manono. Kaeto machielo bende en Brian Kericho wacho no mor gi Ramogi nikech waneno weche manyien e mong'ith. Mike kawuok Ayweyo wacho ni Ramogi TV ler. Kaeto mogik Orwa Tai Majority Leader Wuodu Yoma Kobong Rachar wacho na seko donje chenro maler kendo neno Ramogi maler. Akwayo jo siasa motenore gi Kenya Kwanza ni giwe duol mar IBC mondo titiji giwek donjo rekordgi. Nyako Ramogi wakao yweyo matin takwayo ni kik idhi mabor ni mar bang' yweyo wabiro kelo ni mathoth. Kik idhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo, Wonyangege. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Nyeumok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Piny owacho sani koro keto maino mare e keto arita kwe kuonde jodak ma yuto gi ni piny mineno ni tulo nyalo muoche kako sebedo ka timore kinde thuolo mag yiero mokalo. Jatend migawo mar arita Dr. Fred Matiang'i owacho ni jokanyo e migawo mar arita sani dhi nyime kod nonro magi kendo keto wang'i e kuonde mathoth ma jonjore odakie kinde ka kinde mag siasa. Bende Matiang'i owacho ni nitiere chenro manyasani moketi mabiro konyo obila e chopo kuonde tulo mapiyo kamano. Chenro makamano nitiere Nairobi ka kod bombe mamoko madongo e pacho ka. The red alerts against Kenya justified? The answer is no. They are totally unjustified. You know that I have told some of these Western diplomats that our country is safer than most of their countries.
to be honest with you. But you know, people have this kind of attitude, and because we decided as a government that we are not going to pander to that nonsense, that every time they issue a red alert, we whine. We just tell them, you know, you can issue whatever you want to issue to your citizens, but we'll have to carry on with the business we are carrying on. The red alerts are totally unnecessary. Some of it, in my view, is just attitudinal, and how we have decided to deal with them as government is not to pay attention to them, because every time they issue one and you whine, then it affects you. So that's why recently you have not had my colleague, the Minister for Tourism, talking about it, or me talking about them. We just tell ourselves that's how they find how to spend the idle time. Dak magweng ma Kariaua mantiere Gatundu koro we kod midhiero matamre gi nono bang' hotogoro mating'o pi mawuok e aora mar Kariminu muomo kendo ywero puothegi, gino mokelo negi lal maduong' mokalo. Wachore ni hotogoro no neri kitemo ka bende nyalo tiyo makare. Jogweng' ma Karim ogeno ahinya mwandu mag puodho koluwo ni mano e gima odagogi ka koro pi mano ywero mwandugi mathoth kendo koro weyogi kod kech, chiemo kaachiel gi waru magisebedo ka gigeno kuomgi kaachiel gi rabuon mamoko koro dhi gi pi. Koro gikia kuma ginyalo chomo kata kaka ginyalo chulo fees ne nyithindgi. Maji ikateremka kwa mashamba, viazi ya watoto ya kukura, mahindi, makadamia yote na avocado, borea yote imetupwa kwa maji. Sasa tutakuwa tunatoa usaidizi wapi? Ni vitu mingi wameathiri sana kwa hii shamba. Kwa hivyo tunataka watu walipo kulingana na vile mtu ameathiriwa. Makivugulia maji kwa pipe inakuja sasa inateremsha hiyo uchafu yote mpaka chini. Sasa itakuwa namna gani? Mimi nasikia usugu sana. Duol mochung' kar kende marango tije bad migao mar obila e Thurka Ipoa sani timo nonro wi tho mar ji 4 mawachore ni nyowito ngimagi Masimba Kajiado. Ji 4 go nyotho e kinde ma obila rakore kod jodak ma kono nyoro kanyogi kwedo bad migao mochung' ne rito le mag bunge KWS e wi lal magiyudo motenore kod le kaka liech maketho puothegi. E kinde ni nyegi golo ywak tok ka jadak moro nyomonji monegi gi liech. Ipoa singo mar kawo okang' mager nobila mibiro yudi ni otimo keth mar nek ma Masimba no. Luoro nitiere ni ji 5 gi dek beno nowito ngimagi e masira mar apaya matudo Narok kod Bomet odiechieng' ma kawuono. Masira rero nonywako nyamburko mating'o jowuoth mong'ere kaka matatu kod trela mating'o mwandu. Wamedo menyo chal mar wachno ero e wi masirano kendo wabiro kelonu mathoth e kinde mabiro. Nyako Ramogi wakawo yweyo machielo mar ariyo to kapok wadhi e yweyo an gi ote ka ochieng' missed call mar Obom School. Ramogi ler chenro mek Ramogi beyonwa mokalo. Victor ka Homa Bay wacho na winjo lendo makare mak mana ni ang'e ni Raila ka otelo wang'ni. Erokamano. Wuod Luwane ni maler ta iler kuomi ayiego an Charles Mulonga kantiere Sea West Alego Jaka Black kaka pile amor gi Ramogi TV Sara Singa. Kaito machielo bende wacho ni Justus Ochieng' kawuok Nakuru wacho ni ji owe kwinyo jo IBC owenegi tijgi. Nyale weche mamit adua awinje kantiere dala mar Mikel kaito Tange kawuok Gwasi Kichare wacho na mor kod TV. Okech wuod Kopanga Boda wacho no neno weche manyien kendo Ramogi TV more malich mokalo. Milton Ramogi ler kabisa Migori ka Raila otimo maber kende mar kawo Martha Karua mane gima wamorgo kendo warito thapki gotieno. Nyako Ramogi kik idhi mabor pod wan gi mathoth bang' ma. Kaunti wa Homa Bay nigi lo mamiyo, lwasi makare gi jopiny maroteke. Karachuonyo puro pamba.
Kabondo golo rabuon. Rangwe golo mananas mamit mogik e Kenya mangima. Waket mwando e lwetgi mondo gibedi ni ginyalo yudo chiemo. Gima oseonge en chenro makare mwanyalo konyogo jopur, jopith gi jolupo. Arita mar jolupo wadhi keto mbele. Chenro mar chiero factory mar rech. Kaachiel gi yore lupo manyasani gin gik mwabro keto mbele. Tarik 9 dwe mar 8 ikaw kuchi mondi miwa an Gladys Wanga kaka governor. Gi Joseph Oyugi Magwanga. Wasingo nikech genowa en dongruok. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Lungani Christine Otieno kataki hero to Yesu nyale pono ni hero wer mar tie mar Yesu e moromo kuom ng'uono mar Nyasaye yie mondo idina *8 0 0 *4 1 1 hash. Parnia Ramogi TV ene ot mar jower duto to donge Nyasaye ogwedho chunyi malo ama ni nagani Yesu nyale. Chieng' Jumapil, tarik 5 dwe mar 6, dhi bedo rakruok e kind timbe ariyo, Gor Mahia FC gi Nzoia Sugar. Achiel kachiel koa Kasarani Stadium, chakre saa 9. Yud lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen Digital, Ramogi FM, kod View Sasa. Powered by Shabiki.com. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ingeni wano kwadwa ni jooko obed kodwa kamoro achiel mondo gikonywa timo tich mae odwa. Bihan anatimo mana gima in ni dwaro na timo. An kawuono aneno na wuoge ngimani. Ano kaluro thapki. Kakoro thapki ni kai. Ma koro nyiso ni Bihan pande be koro ni eyo. Ang'o momiyo in ibiro kae sani? Ang'o motimre dalau?
Machiegni weche mag tuke. Klab mar Real Madrid olando ni gisebedo gi winjruok gi jatugo Antonio Rudiger kowuok e klab mar Chelsea. Rudiger biro keto koke orak mar higni 5 ka johera mag Los Blancos biro yudo thuolo mar neno jatugono tarik 20 dwe mar 7. Rudiger ma en jahigni 29 osetugo ne klab mar Chelsea